nyime e studio kaka bende. Erokamano Cleophas, Migori wachiewo makare kabendo kinyi makawuono wadwa ni mondo bende koro wayud paro to ahinya adieri ka otende kod nonro kata mana report manogol kod duolno mabende ochung'ne ng'iyo kaka budget koro iketo ma nyosi golo report mare mayango ni counties e first quarter joti kod omenda maromo bilion 3 e chulo osara kabende penj maduong' bende koro osepenji en yo mabende koro ichulogo osara gi king'iyo chik dwaro ni onego bed itiyo kod yono modern kaka integrated personnel and payroll data be en yo mabende itiyo kod counties okiji makawuono antiere kod apisa mochiw wechego mag chulo osara kata payroll officer mwadeng'e to report machal koda mae bo nyiso ni mae gima timore e county kaka county ma Migori tang'o ma gisiketo kaka county ma Migori maneno ne jomichulo osara gin jogo mondiki gin jogo man gi payroll number mok gin jotijego mag bandia kabeda ni miya thuolo mar ng'iyo mokwongo ni to e kind counties motiyo gomenda mathoth gi Migori be wan ka koso wan wuon watiyo kod yo mowinjore mar chulo osara ne jotije county ma Migori adwa ni kichwori kama chiegni kikwongo iyangonwa nyingi mokwongo ni iluongi ne ng'ati department mane? Iluonga ni Franklin Onyango, payroll manager Migori County Government. Ni waneno report ma ogol mayango ni e first quarter manyorumo ni nyiso ni counties nyotiyo kod omenda mathoth maromo bilion 3 e chulo osara. County ma Migori wanyalo bedo e counties gi nwatiyo gomenda maromo nade chulo osara to wan gi tich maromo nade? Migori, we have 3,281 staff who are all permanent and pensionable, and all of them, those staff are paid through the IPPD. Onge Migori County, we don't get any staff mutual outside the IPPD system, moved approved by the national government. So all our staff who do mutual through IPPD. We don't do anything called voucher payment. Wan gi jotije ma iluone ko jolo. Omogo kuom gi okondi kod county. Sami wacho ni uchulo gi lai ma chiko yango. Duji ma ko jolo gi be na di ne gimbe gi through line ni koso mai kumo wanyo omenda mag jopiny lale. Migori, as far as we are concerned, Migori County Government, all our staff, Mawachulo, IPPD, are duly appointed by the County Public Service Board. Any other person purporting to be paid outside. Ngata michulo maonge IPPD, mano it's Migori County we don't get such kind of staff. All our staff have personal files, they have personal numbers, kendo gin ichulo gi IPPD, their budget, pesa michulo gi near budget, it is approved and it is requested every month on a timely basis. Kila gidhuluo ma ok report mokwongo kwang'io report manogol kod duolni bende higa mar dwe moro chiko higa mokalo. No yango ni counties paro 42 notiyo kod omenda maromo atamalo 40 mar budget margi e chulo osara to chik wacho mar County Finance Management Act 2015 wach no onego watigi matin mang'eny atamalo 35 ang'o momiyo un achiel kuom counties manot okalo percentage ni ang'o matimo? Mana pani report no is not up to date. I think as far as numbers wasani are looking from the payroll side, we are within the threshold of the 35% personnel emolument to salaries and to operations, and we are getting better. I think the more as time advances, our payroll, we are having attritions and we are not having any replacement. So our numbers are now, our percentages are within the right threshold. Iwak musebedo kacha ni wasebedo nyaka gi ghost workers mechulo. Kwaseng'ole pode machien mokalo kata county Migori nitiere jotije mabandia mag nyawawa. En ang'o mwaketo nikech wach ni magi samoro kuma miyo omenda michulo osara dhi malo. Wan kaka county ang'o mwasetiyo mar kedo kod jotije mag nyawawa? Migori County, His Excellency Governor Chilo took the reign of this governorship. The first thing, not team payroll audit, team proper cleanups, and Migori, all staff, ichulo ge PPD. Our payroll is one of the cleanest in the country. Onge ngamachulo outside the payroll katangata chiel. And we are looking forward to even with time making our payroll cleaner and better. And all our staff are now being paid on a timely basis. And even the control of budget has no issue with our requisitions for salaries. Kawei kila rona gidholuo iwacho ni government manyien ka donjo to biro gi joge modwa ni nyaka ndike tich samoro jogi biro iwacho ni manie medo pay bill the bill wage bill maro bedo malo. Ere ang'o muketo kaka department mar ng'iyo ni jok ma ikelogi okelgi kaluwore kod chik mok ni kelgi nikech government matiyono? His Excellency Chilo when Kasama no donjo bedo governor
recruitment manotim for his office not him as per the guidelines mag SRC, not him as per the guidelines mag ECC, and he only went for staff mano bid approved for his office. Onge any other person mano biro godo nikech the governor embraced staff mano yudo tete more make sure not your code in the positions ma they were appointed. No, he only replaced those ones machiko yene magin chief officers GCCs. All other officers mana ge advisors kende machiko yene. Beyond that onge ngata maserikali no chako biro godo, and he's working well with all the staff. Erokamano kuom ler machal koda mano. Kinyalo winjo mana pisa ma ochung' ne wechego mag chudo mar osara kata payroll manager. Kabendo lero ni e county ma Migori gino wuon gisebedo ka gitiyo kod lony no machik opuodho ma idendo kaka integrated personnel and payment and payroll data. Mabende chik dwani mondo koro gitigo. Kiwacho ni bedo ni mokumu sebedo ka koro chiwo omenda machingo kokalo kuom lai manyasani ni. Emosime mokum counties koro tiyo kod omenda mathoth e chulo osara kata omenda jopiny mathoth lal. Kolero ni gin kaka county giseketo lai makare kendo jatich moro amora mendiko nyaka bed kod namba mare kendo nyaka gine ni koro ndike ka olure kod chik. Mano ma jopiny koro kolal e county ma Migori. Jojo ma erokamano ahinya ibedo gi twak gi jalony e wechego mag payroll to ahinya bende oselero mano wuon omenda mantiere e county ma